Kwaka ni johala kod jopiny ma wasi wuok oko kendo kwayo jotelo manegi yiero mondo konygi e loso thoth apeyni ma alworano kaachiel gi chiro ma giyango ni olil ka jochok usuru ma Nyawawa bende ok wenegi thuolo mar yweyo. Giyango ni kata mana teko mar sitima bende gionge go mochomo kuro, gino manyayo weche mag kuo kod mecho e alworano endo. Gikwayo tend kaunti mondo wuog oko non wach mar jochok usuru ma Nyawawa go ondik jotim ler kendo ger choche chirono mondo gilosnegi taya bende kaachiel kod apeyni makoro kethore mokalo. Wan gi chandruok Awasi, chiro nogernwa mondo wadanje to noter joreche chiro moro iye koni. Chiro no onge cho, chiro no onge rangach, chiro no ji piele iye, kaka wachiem onge. Watagore, dong tamwa ugolwa kae, uterwa chiro marach iye koni. Wawinjo marach, nyong'o konywa, kura to ne wachiwo waduto. Watagore. Waka moko boket ka maya jo mine ma use Awasi ka. Koro kang'eni nyong'o ka nondiko ji. Nitie jok mano keta ni MCA kwanye chiro to keto juogo kwang'eyo. Koro an koka wuoyo gi Mheshimiwa Maurice Otieno Ngeta gi Jared Okello. Yore wan koka Awasi waonge yore kuonde mwaringe. Winjo ni dwaro ni kia mondo mi juogo. Kang'eni samidwa juogo ni loso nwang'o. Chiro ni olil. Odwa ni mondo oyweyo bed chiro maler. Skundwa mar Pala nigi sida mang'eny, akia ni MCA, akia ni MP monego bed ni konyowa. Nyithindo ni marach, sani yawo sikunde, cho onge pala. Nyithindo onge gi choto skul idhi yawo, jo health nyalo loronwa sikul sa asaya. Ewa kwaja sirikal moro amora mochung' ne area ni manyalo konyowa Pala mondo kaka iloso yor cho ma Pala kapok olornwa sikul. Kanyo ema konyonwa nyithindo.